ariyo dhi twe, tayo duokonwa pesa manokawo. To joma nigi oboke ma bandia gi gin gidhi timo nang'o, nikech koro kiyudo ka ng'ato osetiyo higni kata 20 goboke ma bandia, udhi kawo pesa ni kuome koso udhi twe, to ka pesa no onge, nikech en pesa manyocha osechule higni 20 mokalo. Bas kanyo gimwatimo en ni mokwongo kwayudo ni in kod oboke ma bandia kata obed ni isetiyo higni 30. Mokwongo wakwayi ni mondo iduok pesa no. Waloro account ni te, wadhi dwaro gimoro amora misebedo kodo, kata ni nyiewo lowo, kata ni gero ot, kata nyiewo mtoka, gigo duto wakawo te nyaka wayud pesa mag sirkal manichamo kuom higni 30 go. Ka ok giromo, wadhi dwaro wadeni kaka nyithindi, kaka jaodi, gik magin kodo duto wadhi kawo nyaka duok pesa no. Romre kod ng'ano mokawo loan to kochulo. Ipei, wadhi pei. James. Ka waseyudo pesa no, idhi twei bende. Okay. James penjo ka endie ni wan gi historia marach ne jogo malieko wach